auchiel nono. Kawachake ni riwruok mar Azimio ochwalo romo mag gi kaunti ma Narok kendo kwayo oganda jo Masai mondo sirgi lwedo e chenro mar kelo lokruok e pacho kae. Jodito mag Azimio dwaro ni jatend migawo mar arita odwok kwe e gwenge ma North Rift kalawre kod johera mag Azimio matimo ng'anyo mamuol. Jafumo marwa mar weche mag siasa Chris Owino oluoro romo makamano e kaunti ma Narok kendo losonwa report machal kod ma. Juma achiel motelo ne ng'anyo maduong' mar Azimio e bore Nairobi, riwruok mar Azimio otero romo margi e gwenge mag Ewaso, Nyiro kod Ntulele e kaunti ma Narok. Ogai mar Azimio kod jodito mamoko okwayo oganda jo Masai kod jo Kenya duto mondo riwre kod tarik 20 dwe mar adek higani e kelo lokruok. Tunataka nyinyi nyote siku hiyo. Nataka nione ile taifa ya maa ikimiminika Nairobi, vile unakuwa na shuka na rungu wakiingia kule ndani na wakisema Lakini ng'ombe ya Masai ilienda na Chebukati. Wangapa anasema tufuate ng'ombe yetu mpaka irudi jameni. Tarehe 20 wananchi wa Kenya tutumie mamlaka yetu kuambia serikali bandia kama haitangatuka tuwasaidie kwenda nyumbani sisi wenyewe. Raila bende osingo mar biro yango mwandu mag kembe ma owacho ni siro lwedo piny owacho mar Kenya Kwanza kendo kwayo jopiny mondo kun mwandu makamago. Bidhaa zingine ambayo tutaanza kuacha, yale makampuni ambayo wanatumia vibaya. Na Masai wote wamesema wataandamana kabisa. Ama namna gani? Mpaka Raila awe nani? Mpaka Raila awe nini? Jotelo go bende owuok tumoso kod jatend migawo mar arita kwe Profesa Kithure Kindiki kaginyise mondo ket maino mage e kedo kod jokwoge jamni e gwenge mag North Rift kar bwogo Azimio. Kwa walinzi wote, nyinyi ni ndugu na dada zetu. Muko na shida kama mwananchi wa kawaida. Hakuna unga bei nafuu ya mtu wa jeshi au ya polisi. Wewe unaumia kama mwananchi. Mwisho tumesema ile IEBC, hiyo lazima referee achaguliwe na timu zote. Azimio bende ogolosie mager ne piny owacho mar Kenya Kwanza e wi chenro mar mako seneta ma Narok Ledama Olekina kaluwore kod chung' mare motegno e rito ombulu mag Azimio e karomo mar Bomas of Kenya e kinde lando duoko mag yiero mar tend piny. Wakimkamata, mimi ni wakili, Kalonzo Musyoka ni wakili, James Orengo ni wakili, mawakili wote wa Azimio, hata Senator Sifuna ni wakili na hata Olekenta ni wakili. Sisi sote, hata Wamalwa hapa ni wakili. Sisi wote tutafuatana kwenda kuokoa Olekina. Ameshindwa na magaidi 20 hapa Baringo. Wanazungusha yeye kama mtoto mdogo. Wezi wa ng'ombe wamemshinda. Atawezana na watu 1,000,000 kuingia State House? Kindiki atawezana na baba kweli? Muko tayari kuja Nairobi? Kowuok e kaunti ma Narok, Azimio koro dhi bago romo machielo e kaunti ma Mombasa odiochieng' makiny ka gichomo e kaunti ma Kilifi chieng' wuok tich juma manyien. Chris Owino, Ramogi TV.